e pacho kaendi obed kachiwo milome ewi buche mag mibadhi okinyi ka okinyi. Kome wacho ni bad migaono mar doho dwaro neno ni lweny kedo kod mibadhi onyago lemo, to mana ka ota chenro makamago yo mar atiro ka oluwo ni Kenya nyaka koro bed thuolo mar tiyo kod yore mamoko ma biro konyo e lwenyno mondo mi okony e tieko midhiero ma mibadhi osekelo e dongruok mar piny Kenya. Komachielo en ni chenro mar dadho jogo madwaro mako lemo mar jakom mar duol manyien mar IEBC dhi nyime gi thuolo masani, kama bende ji ariyo chakro kinyi no osechopo e nyim aputno mabende itayo kod Nelson Makanda. Nyaka sani jogo ma osechopo e nyim kamati no wacho ni gin kod lony madwarore mar neno ni gibiro tayo duol manyien mar IEBC. Mano okuongo chopo e nyim kamati no kinyi makawuono nen Erastus Edung Ethekon, mabende ne okoni kaluwore kod lony ma en godo ponono biro miye thuolo mar tayo duol mar IEBC. Kenya biro neno lokruok e yo ma itayo godo yiero e pacho kaendi. I have the knowledge and the tools and to analyze the law, to interpret it, to find it. And more importantly, because my role at the National Commission on Human Rights was actually based on legislative review, I should be able as the chairman to lead my commission. So there are those specific, including financial management and risk management. So those are some of the special skills that as a project manager I bring on the table. Thirdly, my knowledge and skills in the professional field of peace building, conflict management, mediation, negotiation skills, resolution of some of the internal conflicts, but also other conflicts with the external actors. Bange ne oluwe koda Kissinger mabende no chopo e nyima aputno ma korka kore Kakai Kissinger wacho ni oyikore mar biro tayo IEBC ponono ni obiro yudo thuolo mar bedo jakom mar duolno. Professor Adams Olo. Thank you, Chair. If during your introduction, when you talked about your tenure in the judiciary, if you had come up openly and said that I left the judiciary in this manner, because the only thing you talked about and repeated was the reforms you brought, all that. But when it comes to where there was some cloud, you remained silent. Thank you very much. My integrity is unquestionable. I left that judiciary with my understanding that I was a victim, that you can be in a place of work and something hits you without knowing where that thing came from. Not all public officers who are dragged and taken to court are guilty of what they're accused of. Remember. Githuru masani jagono manitiere e nyima aputno en Jacob Ngwele Muvengei, bange geno ni Joy Brenda Masinde biro chopo e nyima aputno. Kodhi nyime kod weche manyien e lak seche gi mawuok e kor gwenge mopogore pacho kae ni kambi mar Safaricom koro yango ni giseketo chenro makare mar tego yore mag tudruok e kaunti ma Siaya kaluwore kod ywak mosebedo kawuok kuom jodak makuno ewi network magi koni ok ber. Apisa maduong' e kambi no mano Laktar Peter Ndegwa wacho ni gwenge mathoth e kaunti ma Siaya mapod onge kod network motegno biro chako neno lokruok kokalo chenro magin godo githulu masani. Nimesikia mkona network issues in a few places. We are going to sort them out. In the next year, kama mnajua hizi mast towers za kuleta communication, tutaongeza 13 towers hapa Siaya. So if you don't have connectivity, kama kwako hakuna na network mzuri, reach out to our people. Tuko na watu wa Safaricom. Through your MCAs, we are going to be able to put connectivity in your area. Ndego bende nolero ni gichano chako chenro mag siro som jopuonjre mariek to wuok e familia mayuto gi ni piny e pacho kaendi mangima mondo mi jopuonjre maket kod mago biochop lek magin godo mar somo. As we celebrate, as M-Pesa celebrates 18 years, as M-Pesa Foundation celebrates 15 years, tuko hapa sio kuuza airtime, sio kuuza data, kusaidia wananchi, to help the community improve your health, your education,
so that kids can go to school. We are going to also come scholarship program.